mane nikech koro sani wenge duto tentiere doho kinde ma wenge duto tentiere doho wadonge matin ne higni 2 ne gbenwa dhi yiero maduong' higa mar 2027 to weche king'yo mag boundaries mago mag kiewo ni voter registrations by elections bende pod wantiere godo ka ikin mamoko chakre higa mar 2023 nitiere jo Kenya ma kata mana representation gionge godo od bura to bende adwa wacho ni jo Kenya nyaka wang'ire kaka oganda ma Nyasaye oserito gi ng'uono ne kata kama ne waaye June 25th makoro wadhi koro romo higa ni kadi ne gimoro timre molo kaka notimore no to IEBC bende nwaonge go din wabedo kanye kaka jo Kenya omiyo ikruok mar yiero dwaro ni IEBC nyaka bed in place as a way about boundary review ma jo Kenya gombo ni nyaka tim mondo wayud representation mowinjore go ganda koganda as a way voter register manyaka luoki nikech uting'o gik mang'eny monego dhigo ka to kata gi ikruok duto mondo watim yiero ikruok bedo ikruok mang'eny manyaka jogi ikre nyaka puonj jo Kenya gik mang'eny nyaka dhi tim registration nyaka ik gik mang'eny omiyo mano dwaro ni IEBC obed in place to bende adwaro na nyis ogandawa ni ok wanyal wacho ni jogi richo nikech pok gitiyo en mana ni the process ema nyaka ng'i koni gi koni to kwaduoge wach doho tawacho ni en right ma jo Kenya mondo dhi e doho kendo wagombo ni kata bang' ma kama oseket in place to jo Kenya oket nyong'ong e yore ma IEBC chako go tich mondo wang'i ni to gik mabro gi kako ritimo yiero to be gigo tim gi maber omiyo wach do en a right mar ji en ratiro mar ji wadhi go mbele to gima duong' wacho no gandawa ni deko nitie wawe IEBC mondo bed in place kane neno kadhao no bedo ma rais matiyo sane gi jakom the former prime minister no bedo in place mano oketa team mano obedo mugo bura mondika report mano okele bunge mopuodhi poda wacho ni IEBC no ne en agenda maduong' ne jo Kenya nyaka Jen Sisa mane wuoyo ne giwacho IEBC omiyo wachiw thuolo mondo IEBC obed in place mondo wabed gi ikruok mowinjore kapok wadhi e yiero 2027 but do to dhi mbele onon gik mantie kanitie ng'ato moyud kanitie gimoro marach kuome an gik manang'iyo ni to record jogi chalo nade kata criminal records kata corruption records to mago ka onge to onge ng'ama nyalo bedo maber 100% wawe jogi odhi mbele gi tijgi mondo jo Kenya ratichgi ka IEBC oket in place nikech nyaka sani to